Oimore nyakuram gajuang geno mara enirio makare hendari kapar koda uchiel dueno mara rio ganario prario koda beach seche prario koda ngwen kende bangi yero mara kuku mar riwruok pinje Afrika komno mar Jakom AUC nyakuram gajuang paro pogore mar nyore waikoni wechego mosetucho kotenre ahinya kod paro makamago dhia makawuone cheno ni maro imore kabina roko pachi elaiwa maro ote machuo kenario adek Ochano kabini wanti live Facebook Ramogi TV K Imbui ma SK Chelgi Ramogi TV Kenya Mbui mar Yuti wachako gimago mwame opek. Ruto did everything possible. He gave me all the logistical support that we needed. Raila Odinga opoja tan piny Kenya William Ruto ni otio matek e konye manyombolo ne kom AUC kata obedo ni nyo okoloyo. The Prime Minister cannot be short of things to do. We want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto. ODM te koro ni etoke to gendo gene tok Raila. Moko kuom jotend ODM kod UDA onano ne winjruok motesi ni broad base ok diduono kata matin bang' Raila Odinga nyore me yiero mar AUC. Biro chalo nade? Na alikuwa na zirai akiamuka anakuwa mwenda asimu. Sasa saa hii leo chana niliongelesha akaniambia atachinyonga. Obila makaricho timo nonro e wito mar jago moro ma odere kanisa moro e gweng' ma Chesingoro. Harawakini machiegni nyakuram gajuang hero kamano kuom Ramogi TV mar miweche gi manyien waikore makare mano ni ibedo kod ng'eyo he mago mosetucho odiochiengni makawuono mar Jumapil wan jalo komora Lizo Tieno nyinga Lydia Okeo. Machiegni Raila Odinga omako chung' motegno ni opo ting' majatan piny Kenya William Ruto nyocha okao e jiwe kendo gone campaign ne laro kom mar AUC. Raila wacho ni Ruto otio matek makikse e yo mora mora. Kwa jatan piny Kenya William Ruto to wacho ni kato bedo ni chunya lit ni Raila okoloyo kom makamano. Mor gi chia mar Odinga kendo osinani ma oseketo e manyo kom makamano. Kagilosero mar chiemo kanyakla bang' yiero mar AUC odhia manyoro Ruto singo ni koro giduoge pacho kae kagimakore kanyakla gi Raila Odinga mondo migiriwe wi oganda jo Kenya kanyakla. George Bati chakolo cheno maro imore gi report no e yo machal kod mae. En yiero manyodhi ataro gi dwaro mar johera mag Raila Odinga to kod piny Kenya kanyakla. Yiero maduoko mare oyango ni Mohammed Yusuf e jaloch mar kom duol matayo riwruok mar pinje Afrika. Kata kamano ka opogore gi kaka paro nyalo bedo ni lit kod kuyo biro bang' rem yudo kom e rang'iny makamano. Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ne onenore kama chunygi okotho kendo ginyiso mor ka gidonje magawa ma Sheraton kama ne gibede gi romo gi jo Kenya mar chiemo kanyakla. E twak margi thuolo no Raila Odinga omako chung' motegno ni pod otegno kendo onge kod kibaji mora mora kata obedo ni nyoloe e yiero mar AUC. Tukishinda tutacelebrate. Tukishindwa tutashinda, tutacelebrate. Tukishinda tutashinda. Tukishindwa tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Raila opoyo jatend piny William Ruto kuom wuotho kode motegno ka wacho ni Ruto otimo duto manyalore kendo ok owinjo bed ni seye. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But you know, I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me when I'd already met. And I want to say that President Ruto did everything possible. Support this campaign. They gave me all the logistical support that we needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of
continent. And we had an appointment for me to meet all the leaders around the continent. Korka kore jatend piny William Ruto bende okoni en owuon okomor gi bedo ni Raila Odinga okoyudo loch kata bedo ni en ema en jalno moromore gi lemono kendo mano nyiso ni Afrika ema oyudo lal. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Ruto puoyo Raila Odinga kuom keto sinani e thuolo mare mar kampen ne lemono. Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward. I want to tell you, as a politician, I have supported many candidates. Right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations. He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. Ewi mano bende Ruto koni koro ichomo tekri gi duto e jiwo dongruok mar kelo kanyakla oganda jo Kenya. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. George Bati, Ramogi TV. Podogo tache mag mutendre kod yiero no mar AUC bang' yiero madun matawa riwruog pinje Afrika rumo penjo koro wuok ewi duoko mar yiero no to ahinya mar kaka Raila Amolo Odinga mar Kenya nyoyo yombi kar obedo ni oseketo kampen motegno. Moko kuom jotelo neno ni pinje moko ondhogo Kenya ka moko bende range ni dibed ni ng'ikni no obede yore mag ikruok ne yiero ma kamago. Sinto Nyango negi mathoth. Bang' sirikal ma Kenya timo ikruok ne yiero no, wenge jo Kenya ne omako wang' jowi mar neno ka bende loch ne dhi wuok ne Raila Odinga lemo mar jakom mar kuku mar tend riwruog Afrika AUC. Kochakore goyo mbulu e tielo mokwongo nyaka mar ariyo, Raila ne ni nyime ka iluwe tesre ka gik moko duto ne neno makare ne jogo mane siro Raila lwedo. To kata kamano, kochakore tielo mar adek, weche ochako lokore gino mane okelo penjo mathoth. Penjo en ni, kanye manye weche okobedo e makare mane okelo lokruok makama? Nen wach mar DRC, North Atlantic, South Africa, gi SADC, no okomiyo wa support monego bedni gimiyowa. To, gin yore mage manyigoyo gombulu mane nyalo kelo lokruok makama manye omiyo Raila Odinga okoyudo loch. Dibed ni en winjruok kod ng'iyo mar pinje, koso dibed ni ne nitiere ndhogruok mar pinje kokalo riwruoge mag uchumi. Ne wan gi yo mar campaign mag siasa kata monego ni politics, eka ne wan bende gi weche mag diplomasia. Koro ng'at mane otugo weche mag diplomasia ema ineno ka okawo loch kaka gino biro. Jogo mawacho dho Ufaransa miluongo ni Anglo, miluongo ni Francophone, nogo ombulu e twech achiel. Ombulu gi giketo wang' achiel kaeto gichak giriwore gi pinje manie din mar Jo-Islam, king'iyo kata oganda Jo-Salam ne giketo ombulu gi wang' achiel. Kaeto jogo mawacho e dho ngere kata mwaluongo gi kizungu ni Anglophones, ombuchgi no obarore e diere. Ineno kaka jo South Africa uchung' motegno gi jok miluongo ni SADC as a block. Samoro pach ng'ato ne nyalo bedo mopogore, to ka kore riwo oganda mar joka SADC tineno ka giwuok ni gi support bwana mane ya Madagascar chande. Ne janeno Fredo Gweno mane oluwo yiero no machiegni, bende chal ma piny Kenya nyani kod rem mar Kikore owuon. King'iyo speech kata gima Korir Sing'oei ma en goro mongirore e migawo mar tudruok gi weche moko wacho ni nitiere yomyom moko ma samoro nye nitiere e kamiti mar jakom mano mane otayo mane otelna gi to bende gi ambassador machon Elkana Odembo. Ne waherre uru kaka oganda mar jo East Africa. Nikech ka ok waherore ka wapogore to wabro bedo wabro bedo chula, wabro bedo isolated. Raila Odinga e twak mare kod jofwambo bang' yiero owacho ni oonge kod kedhno e loch mar Mohamud Yusuf bedo jakom mar AUC
kendo chenro mare en duogo pacho kendo dhi nyime kod tije mamoko. I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. My plan now is I'll go back home, and so many things to do back home. I'm good. Ne jotelo ma oluwo Raila Odinga Addis Ababa giwacho ni gin kode gi geno mathoth kendo gimor kode ka bende gipuoyo jatend piny William Ruto kuom chiwo sir ne Raila Odinga. Kwayo margi en ni jo-Kenya orwak Raila dala gi nyasi kod nyadhi ka obiro duogo e piny Kenya. With so much pride, exuberance, we urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing welcome as he returns back home. Even though it didn't go in the way that we had intended, we are still very proud of Baba. And we know that Baba still has a lot to offer. We want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Bang' duoko mar yiero mar kom mar AUC, manyo yango japiny Djibouti Mahmoud Yusuf kaka jaloch, penjo koro dong' ni to Raila Amolo Odinga kobire pacho kae odhi kawo lai mane. Bende nitiere geno e kind ODM ma kod UDA ne sirikal ma manywanda biro dhi nyime. Jafo mar Walter Nyambaga miyowa pach moko kuom jotelo kod jolony mathurka. Gisure kanyakla ka githinyore e ot moyiedhi mar Mandela Hall. Bang' gwenyre kod telo manyo chunye geto bang' Mahmoud Yusuf Ali ma Djibouti yier kaka jakom mar AUC. Lendo manyo dhialo Yusuf wuoyo ka jok masiro sirikal kod magazimio ka jiwo Odinga mondo duogo pacho ka gikoni pod en kod tich manyalo reso piny Kenya. Kendo ka waduogo Kenya, Baba gi Ruto pod dhi tiyo kanyachiel. Gidhi tiyo kanyachiel ka wadhi mbele ka. Akwayo mani wabeduru kanyachiel. We believe that the Prime Minister cannot be short of things to do, given his age-old experience and passion for a better Kenya. So we welcome him home with so much pride, exuberance. We urge all Kenyans to celebrate and grant him a rousing welcome as he returns back home. To bende manyalo kela chiedhi nade ne sirikal mar manywanda. Jo ODM, jo UDA mondo wati ka wadhi mbele. Baba gi president bro losi yoregi kendo Baba pod biro bedo ni en kanyachiel gi sirikal. Janon siasa okil Maxwell Miyawa e chuto wang'eyo wi penjo mathoth e kind jo Kenya ni koso nyalo weyo ka sirikal mar manywanda motisi ni broad-based bende koro nyalo barore kendo inyo dwach William Ruto e wi sir manyo yudo kuom jokanyo mag duond bura mar ODM. Aneno ni jalno moyuto moloyo ji te sana kuom hawi marach makoro Raila Amolo Odinga oyudo ni en sirikal masani miluongo ni broad based government. Nikech gima ng'eyo makata Raila Amolo Odinga bong'e chunye ni sirikal ma broad based government ni nyose wuok ne oko. Manyaka oko nyalo ringo we ngang. Oko nyalo we wuoth nus. To boko nyalo bedo kode agende ke sani. Koro miya wacho ni jalno moyuto moloyo ji te en mana William Ruto ni. Miya wacho ni kaluwore kod kaka Ruto wuotho kod Odinga, Raila dhi bedo kod duole sirikal e kendo inyal medo pod ne lemo ne jok man kode machiegni e kaka yor tego siep ni mar kama nyo sirikal yude sir ma en masa mar Kenya chal ka gima osefualo piendegi e sirikal. Koro en gi support makende kendo support maduong' ka jo ODM te koro ni e toke to gendo gine tok Raila. Kendo gima chielo madhi timre broad based sirikal ka ma Ruto ni en ni koro idhi gwel ji kendo makoro modhuro ka koro ikete sirikal jogo maae bad chama maduong' mar ODM. To start with, we want to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency President William Ruto, for the unwavering support his and his government gave to this contest of Honorable Odinga in the AU elections. Okoni duogo Odinga dhi medo tego sirikal e kendo kweyo chuny sirikal ni mar Odinga nyalo kone joge mondo sir William Ruto. Gino makweth magazimio kod Kenya Kwanza nenore manie kod duol machal.
William Ruto be koro nyalo nindo kani gi chuny mayom ni Raila Amolo Odinga oseduogo. To ene jalno ma jo ODM te winjo, ma gima Raila wacho, jo ODM bro lowo. To sani kaka nene Raila nigi chuny mar ungo sirikal mar William Ruto lwedo nikech mae wuoyi manyowuok ne oko manye gi thogo ji ariyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mokuom jotelo mapacho ka omedo golo pachgi ewi yiero mar jakom kuku mar riwruoge pinje Afrika mano bagi odiochieng' manyoro e piny mar Addis Ababa, Ethiopia. Jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua onenre ka gima koro loko kit siasa mare kachal ka gima olombore Raila Amolo Odinga koro dware mondo mi oduog pacho gere lwedo kendo kony tieko midhiero masani omako piny Kenya. Mana seche machuok bang' yiero mar jakom riwruog pinje Afrika rumo, moko kuom jotelo mapacho ka medo golo pachgi ewi duoko mar yiero makamano. Mulembe swa, mulembe te, mulembe bia. E gino manenre ka gima koro temo yware machiegni gi Raila Amolo Odinga bang' rem yudo komno mar AUC. Mana jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua chal ka gima koro ka ochung' mopogre gi kaka osebedo ka ogo siasa ka koro rwake pacho mondo mi giduog gitiek midhiero masani okwako piny Kenya. Oposi nani mar Odinga ilaro komno kowacho ni dwach kweth mathoth mar jotend pinje Afrika ema notimore yiero makamano. Elimbe mare kaunti ma Meru, jalup jatend piny Kithure Kindiki kwa jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Amolo Odinga mondo mi oket maino e bero chal mar piny Kenya mana kaka ne giketo maino e dwaro kom mar kuku mar riwruog pinje Afrika AUC. The same way we were working together in that project, even if we didn't succeed, I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Kindiki opoyo kang' mane Odinga okawo mar laro komno, kowacho ni pinje maloko 20 ne ni kod yie kuom tend Raila Odinga ranyisi mar chia mar telo ma Odinga ni godo. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. Mana chal nyakoro Mgajwang' e weche mosebedo katucho kotendre kod yiero no mano timore Addis Ababa, Ethiopia. Dichiegno manyoro gin moko kuom pach jotelo. Anyato mago mabende koro rango mbele to dibedo nang'o. Ang'eyo mano mar kuyo, lit kod kuyo kwa oganda e Baringo kod Kenya kanyakla. Kaluwore gi tho mar Senator Mab County no William Cheptumo. Senator Cheptumo mayande bende osetiyo kaka jaod bura ma Baringo East owito ngimane kane itimo ne thieth hospital ma Nairobi kawuono. Jatelo mapacho ka ochwalo ote mag lit kod kuyo korewo jalup jatend piny mapacho ka Kithure Kindiki, Speaker ma Senate Amason Kingi kod mano mar od bura malo Moses Wetangula ma opuoye kaka jatelo manyone gi chia mar telo. Kenya. Pole kwa wananchi wote wa Baringo kwa sababu Cheptumo alikuwa anapendwa na kila mtu. Poleni sana. Tunajua tumepoteza mtu wa maana katika hii Baringo. Hata saa hizi tukikaa hivi tunashangaa ni nani ndiye atasimba hiyo pengo ya Cheptumo. Ameweza kutuunganisha tukiwa watu wa Baringo na Baringo North na watu wengi ambao tumejuana sana, wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Internal Security, tumejua yeye na amekuwa rafiki wetu kupitia yeye. Cheptumo alianzisha mambo ya basari ambayo alipeleka mpaka chini ya miti. Wananchi wakagawa hiyo pesa kwa heshima, tunamkumbuka kwa hiyo. It's quite unfortunate that he passed on before actualizing his dream of addressing the people of Baringo from the chambers of Baringo County Assembly, and I wish, that's the only regret that I have, that we did not give him an opportunity to address him from the county assembly. Mosaye nyane anyuola kod familia mar Senator Cheptumo Nyasaye mondo omegeoch kindegi mag kuyo. Thuolo mar horo kwayo.
ne leo mar jakom duol matayo yiero pachoka IBC kanyakla kod jokanye duol no koro lor. Komiti mochung'ne kawo kwayo makamago noloro chenro mag ngeso manyoro bang' yudo kwayo mar 1,848. Jakom komiti no Nelson Makanda wacho ni komiti no osechako chenro mar goyo kogno kwayo manochwal negi koro gisingo golo report mar arieya mantie kod nyinge ji duto manochwalo kwayo maggi. Makanda osingo tawo chenro no ma onge kod mibadhi moro amora. Mago mag somo nyakoro mga Jwang jatend migawo mar somo Migoso Gamba oyango ni omenda mar somo mar skunde sekondar mamalo nyocha odong' ibiro chwal juma manyien. Migos mane lose kaunti ma Kisii oyango ni chak higa sirikal bedo kod ting' mapek kendo mano miyo omenda go deko. Bende otwak ewi paro mar chwalo ng'ur mar gedoho e wilaya manyien mar chwalo omenda ne kuonde mag tiegruok mamalo e kind mamoko. Jafwambo mar Judith Omondi ntiere kod ler. Skunde chako half-term e thuolo mar juma achiel, ka skunde mag sekondar mamalo to nyaka sani pod ni kod midhiero mar chulo gope mag tayo chenro mag somo. Ma kalure gi deko mar omenda mar somo ma piny owacho nyicha eka ochwalo jumbe 2 ma okalo e atamalo ma okoromo ka nyaka sani pod gichiwo mana singo mar tieko chwalo omenda ma odong' juma manyien. Of the 50% that was supposed to be released this term, for secondary schools, we've released 25% of that portion. So there's another 14 or 15 billion that is pending, and that figure is going to be released next week to the teachers. So they do not need to worry because the government in the first term is normally a bit tricky because of the many commitments that the government has, and because of that, we were able only to release it in bits. We first released 19 billion, then we released 14 billion, and another 14 billion is going to be released this coming week. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba mane loso e kaunti ma Kisii bende owuoyi e ng'eto mar doho e wilaya manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo oyango ni gisechwalo ng'ur mar gedoho ka bende aput matimo lokruoge e wilaya no bende dhi nyime kod tich. Jopuonjre manyicha tiyo kod laini oseyudo pesa e yor lai machon. Funding model was undergoing a review, as at the time the court then ruled that it is null and void. We've made an appeal and we made an application for stay of that ruling because we think the judgment was erroneous. Secondly, the team that was reviewing the funding model, looking into a number of issues that related to it, including the MTIs, including the cost of programs, including the issues related to the reviews and the appeals that the students had made, were in the process of completing the report. Komachielo bende riwruok mar jopuonj NAT kod KUPPET oseyo TSC magikoni orem chwalo jopuonj ngas manyime mar tich kaka owinjore. But the Teacher Service Commission has been sitting on their promotions, and even the recent promotions that they claim to have promoted many teachers, it is a drop in the bucket. Gino ma Migoso koni TSC otimo mana kalure gi chike matayogi. It's nothing to worry about or to create any sort of strain on the teachers, because promotions come depending on available spaces and depending on how you perform, then they'll be done. And it's being done by TSC, and as you are aware, TSC is an independent body. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakan pario koda chiel bang sadek marotieno chenro eno imore nyakoro mga Jwang erokamano kuom edo kete mana kara Ramogi TV na rwako pachi wagoe kodi mbaka ni inti parango Franco wakili wacho ni entie Kiambu mora ahinya gi chenro. Nyango Msejo wacho no mora ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo kanyalo reto wacho jatend piny otiatia nyaka chieng' ool mowe heka mondo mikoro wene ng'ama nyalo kawo. Mora ahinya ka kosiro baba e yiero makamano. Erokamano ahinya kumote mari. Eno ka Faith Mzomo to wacho ni penjo kacha en tang'o macho no ni nyaka digini nyadibiriyo. Erokamano nitiere kwan mane idwaro Faith ma gik 33 manyaka na yud mano kata gidhi mara onda diko kayang na yude 33 no. Kata kamano wacho kacha ni gima koro dhiere ni ok owinji ka duond baba ni maber, onyiso jogo ni oduogne gi baba kaka no kao kendo kaka no dhi kaka oduogne gi hen margi. Erokamano nya Mwalimu Faith. Biox ai wacho kacha ni Raila en jatelo gi role model kendo wacho ni otiyo tich makare. Congratulations, wacho ni ohere gi chunyete mano Biox. Eno bende ote mar Moses Owino
wacho ni entiere Bondo sub county, kamoro ni Banga Beach, wacho ni weche gichopo ne eyo makare. En bende peno kanyo otemo orgi Masonko Mikai Kiloki. Masonko wacho kacha ni entie gi wuon pare Kevin Adada oworo mana nek matinde imo mana jinyake kanisa, wacho ni pinye morumo, wacho ni dan gi irokamano. Jani Mama Lydia kantie Kanyada jaduong Ben Onyach jaseme duto ka omos eno ka list yan go kanyo kamotingo min gi Benta kantie Kiambu. Erokamano Nyama Masonko peno kanyo ote mara Jakom Gideon Midega mano kantiere Kisumu, mano nyakwar Dorka wuodo yo ma Ogango. Wacho ni omora ahinya kaka Jakom Raila Amolo Odinga no otiyo kendo koro duog pacho nitie tije mang'eny na Jakom. Wacho ni wan waonge kod luoro kuome, pod wamor kendo duoga pacho. Erokamano ahinya. Eno bende ote mar Mandela oniala mar Kibiri Ward. Mandela wacho kacha ni en gi familia mare, kaeto wacho kacha ni Nyasaye kende mong'eyo gimomiyo ok oduoko lamo mar oganda jo Kenya kuom Raila. Wacho ni wayieuru wakaw gi erokamano, ngima koro dhi adhia mbele kaka pile. Eno bende ote kanyo mano moor kae Agisha Motho wacho ni entie kod wach baba late ne mathoth. Wacho ni gima late ne ni campaign managwambo timo matek despite his age. Poch gi pak ne ker mar Kenya Dr. William Ruto kuom siro baba e campaigns makamago. Antifical Juma wacho kacha ni embe entie kod mora ahinya gi Ramogi TV kaka no kelo weche gi achiel kachiel. Wacho ni Raila nyaka koro bed motang' ahinya. Erokamano ahinya. Kaeto wacho kanyo ni ntiere kako lamo ne baba. Erokamano ahinya ni chunye kik ol. Be aneno kanyo Pastor Juma Orundu wacho ni en beno sechekin kaka pile chendo ni nyakora mwajon. Sasa to dhiamba ni kaya Jarusinga wacho ni entie gi Michael Odede enbe ende entie kodwa chendo chingo mwaka ntie Kisumu. Wacho ni ene break mar attachment kanyo gi Jonte. Osiro baba Raila Odinga kaka jalma ohero dongruok kod kwe. Mano miyo wuok oko mar manyo ng'wech mar AUC. Oyo matin maino imore kidhi mabor wabduo kendo wamedgo kodi mbaka laiwa kaka pile poden manari adek. Wacho no kabele wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Kidhi mabor. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameitazima moto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch.
Machiegni kero nyakorom Gajwang' chenro ino imore wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar jopuonj ma wakeini e pacho ka Kenya Women Teachers Association KEWOTA koro dwane kaber to skunde obed gi kuonde ma oyiedhi ne jopuonj ma wakeini man kod nyithindo matindo mag nyalo yude thuolo mar dhodho nyithindgi. Akali abich lero koya kaunti ma Homa Bay, KEWOTA dwane jopuonj ma kamago bed gi yot e kinde ma gitawo tijegi. Ene mane kod nyithindo matindo thoro bedo kod pek kuonde gi mag tich kalure gi onge mag kuonde ma oyiedhi mag nyalo dhodho nyithindgi e kinde ma gin e tich manyalo miyo giketo pasgi e kuonde gi mag tich. Riwruok mar jopuonj ma wakeni e pacho ka ma ong'ere ni Kenya Women Teachers Association KEWOTA koro dhi nyime gi chenro maneno ni skunde mopogore e pacho ka obedo gi kuonde ma jopuonj ma wakeni nyalo yudo thuolo mar dhodho nyithindgi. Kane giyawo ot moyiedhi ma giketo Ndhewa Comprehensive School e kar chundu bura ma Ndhewa mabiro konyo jopuonj ma wakeni mane kod nyithindo matindo. We've given this the school an opportunity to be giving teachers a safe space where they can interact with their babies, thereby enhancing mental health of those teachers. Why? Because they can now focus on class, not think about their children too much, because the children are right next to them. KEWOTA wacho ni kamane giyawo no koro biro miyo jopuonj ma wakeni mane kod nyithindo matindo thuolo mar puonjo ka gionge kod kibaji, kendo kae jopuonj ma mine mane kod nyithindo matindo biro yudo thuolo malungo joma giweyo karito negi nyithindo e utegi mondo okelnegi nyithindo e skul gi dhodhgi kama oyiedhini kaeto iduokogi e udi. Let's say if their child is close by or even far away, they can ask their house help or whoever is holding the child to bring the child here, so that as they are teaching, they can get a notification via text or phone call that the house help has arrived. Jopuonj ma mine ndalo man gin gi nyithindo matindo ma gidhodho gibedo gi weche machando pachgi mang'eny. Seche moko yudo ni jatich ma intiere gode ot owuok oweye gokinyi to seche go ne ok okwa rusa to dwa wuok odhi skul. Koro yudo ni seche ma nitiere rooms machalo kama e sikunde to jopuonj gi dhi bedo gi tich mayot. Jopuonje skunde ne wacho ni dwaro nitie mondo skunde te obed kod kuonde ma oyiedhi manyalo konyo jopuonj ma mine mane kod nyithindo matindo ka giwacho ni kama oyiedhi ma KEWOTA ne okete skundgi no biro konyo mokalo jopuonj ma mine mane kod nyithindo ma gidhodho. Japuonj koyo se deliver to tieko 4 months ka en gi nyathi e ot. To seche ma en e duty nyathi ma 4 months kod tin, japuonj ok bi chandre ka dok ot ni ding'iyo nyathi. When you are in school, maybe a time that you left your child in the morning, maybe without breastfeeding, in the evening going home, we always have some health challenges. So because this time round, we shall be having such kind of program going on in our school. We are seeing that we shall basically improve more on our performance. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Obila Malitein e kaunti ma Kericho chako timo nonro e wi tho mar jago moro ma jahigni 38 ma okawo ngimane e yor ke alwora mar kar law mar kanisa AIC ma Chesingoro. Jagono moyange nyige kaka Hilary Langat ma osebedo ka yudo thieth ne midhiero mar dang'ni mar paro nyone mogiko odiochieng'no manyoro alwora mar ode kapok nyo okawo ngimane oko. Ripota marwa David Habonyo nigi ler. E sub county ma Bureti, county ma Kericho, lit koda kuyo okwako anyuola ni bang' wuodgi Hilary Langat kawo oko ngimane e yor deruok. Wuodgi ni ma osebedo ka yudo thieth ne midhiero mar dang'ni mar paro ne obwogo mar kawo oko ngimane odiochieng' manyoro kane pok oyud ringre e wi yien e alwora mar kanisa mar AIC ma Chesingoro. Kichana yangu alikonjeka tangu 2016 na alikuwa na zirai akiamuka anakuwa mwenda asimu. Sasa saa hii leo chana niliongelesha akaniambia atachinyonga na sikuamini atachinyonga, na alichinyonga. Nilipata asubuhi, nilisunguka nikitafuta nikakosa mpaka nikapata kwa miti amechinyonga. Na yeye ni mtoto mmoja yenye nilisaa ako na watoto 3. Alichinyonga kwa poma ya kanisa ambayo nasifika kama Chesingoro AIC. Na tulistukia hiyo kabisa. Hata mimi nilishindwa hata kuamuka kwa sababu huyo ni kijana wetu wa nyumbani, ni kijana wa dadangu. Jokanyoma kanisa no mane ochungolemo apoya
yango kaka ne giyudo ringre mar Hilary Langat ka bende gikwayo piny owacho mondo ochak chenro mar konyo midhiero mar dangni mar paro. Watu wa Sunday school walikuja, lakini walisema walitangulia kuona syllabus. Aliporudi wakaenda kanisa wakafanya Sunday school, wakarudi wakaona mama wao akikuja na akaanza kupiga nduru akisema mtoto wake ameaga. I want to urge the government to introduce mental training, mental and suicidal, anything that can talk in people, to those who can talk to the youth about depression. Depression is real, especially here now the economy is high. Korka kore to kamanda mar obila e sub county ma Bureti Benedict Chirchir oyango ne report mar tho mar Hilary Langat ne otere e stesend obila ma Ley 10 gi Ner gi Victor Langat eka bang'e to apisas mag obila ne ochopo kendo chwalo ringre e kar kano ringre jomonindo ma Kaptet Sub County Hospital mar timo ne bero ka nonro mar yango gima dinemi okaw ngimane dhi nyime. David Abonyo, Ramogi TV. Jogo modak kod ng'ol e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho konygi yudo gi wuoth ma oting'o ndigni kata wheelchairs kod gik mamoko manyalo konyogi e wuoth kaachiel kod wuoyo. Jojuma ne giloko e kaunti ma Migori. Jogo modak kod kit ng'ol ma opogore opogore pod kalo yudheche mathoth e kaunti ma Migori. Moko kuomgi pod swekore nikech gionge kod ndigni kata wheelchairs manyalo konyogi e wuoth. Maya osechuno moko kuomgi mondo koro bedie dhor kendo lokre jokwecho nikech ok ginyalo wuotho koni kod koni ka gimanyo nweng'o. Nyaka joma nyaka ne pok no wuotho gi wheelchair to gin joma dwaro wheelchair. Joma pok no yudo crutches gina dala. Migori County Government mondo bi bende mondo konywa e ground ka nikech pod wan gi nyithindo to gi mine ma pod nigi dwaro to gionge gi wheelchair kendo ok ginyal afford wheelchair kata crutches. Sheila Doi macheko joka riwruogno mar mine ma odak kod ng'ol e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho oserem e chiwo ndigni kata wheelchairs moromo ni jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori. Adoyo mane wuoyi kinde mane gichiwo ndigni kata wheelchairs ni jogo modak kod ng'ol wach rem mar piny owacho mar chiwo ndignigi emomiyo koro gin giwegi wuok oko ka gitudore kod mamoko mar manyo kony ma oting'o ndigni ne jogo modak kod ng'ol. Jok ma chenro gi osedok chien, jok mane obedo e kitanda for long ma ne ok nyal chungo nikech wheelchair to gi nyithindwa manyocha nitiere piny ma ok nyal dhi e skul nikech wheelchair. Koro ne wadhi e gwenge ma wakaogi motimnegi assessment ma kawuono koro giyudo wheelchair. Onge pesa mwaseyudo e government mondo mi watim go magi ne watimo ka e ofuke wa mine mong'ol. Sasa kuanzia leo nitakuwa naenda sokoni, naenda nafanya shughuli yangu kibiashara, kama ni viatu nitakuwa na shona sababu nimepata miguu sasa. An pok na wuotho gi gigi, icha wuotho gi makienyeji miti. To kawuono amor nikech ayudo gir nyasungu madhi wuothogo. Koro na kwayo Migori County gimbe gitime moloyo ma. Jogo modak kod ng'ol go nitie kata nyithindo mathoth ma odak kod ng'ol babeni nyaka sani koro ok nyal dhi sikul nikech gionge kata ndigni ma ginyalo chopogo kuondego. Kama miaka mingi tangu niumie 2015 nimesumbuka sana nikilala kwa kitanda wakinibeba ndugu yangu na bibi yangu wakinibeba wakinitoa wakiniweka kwa jua wananirudisha. Kwa tumekwama kama mimi yangu ilikuwa imevunjika. Nilikuwa natembea tu na stress. Na pia watoto wetu walikuwa wamekwama wengine kwenda shuleni. Tunashukuru hata wale ambao walikuwa wamekaa nyumbani, sasa watoto wataanza kwenda shuleni. Roda tebe chel kuom joherruogno mar mine ma odak kod ng'ol e kaunti ma Migori wacho ni bende koro gibiro kod chenro mopogore opogore mag nweng'o ma oting'o hola kaachiel kod kungo mar jiwo nweng'o mag jogo modak kod ng'ol. Akwayo mana county government mondo riwre gi persons with disability mondo gi make sure ni our allocation, any allocation given to us, please wakwayo mondo umiwa those allocation empower wago so that kami oyudo wheelchair kama onyalo yudo something small mochako go business. Jogo modak kod ng'ol dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori bende koro ket chike manyalo neno ni dwaro magi to iwechego mag nweng'o koro chopie e kaunti ma Migori. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Kwadhi e pinje maoko lweny kod gwandruok osebedo kanenrebwa ma Bukavu e ugwe mar piny Democratic Republic of Congo. Akweth mar M23 dhi mbele gi monjo kuonde mag dak makono.
Odiochieng' manyoro muoch mar bunde nyo winjore to kod kuo mag mwandu mabende no timore nyaka e sendruok machiwo chiemo e piny mangima WFP ma biro tok report mapoko yangre kere mbui ni kweth mar M23 osedonje boma ma Bukavu ma oteko paw ndege ma Kavumo mayudre nyandwat mar bomano. Kata kamano report mawuok korka kweth mar M23 jolweny mag piny Kongo kaachiel kod moko kuom jodak ma Bukavu noyango ne od fwambo mar Reuters ni kweth no mar M23 pok odonjo ayanga e bomano kaka osebedo kalandore. Deka en na 39 wakawo yo mar ariyo e chenro ni mar yimore neno ka Pastor Collins Omondi wacho ni ruadhu pod en mana ruadhu makato nyap orwako abadala kendo wamedo lamo ne mondo Nyasaye omed rite wacho ni baba come home mano Pastor Collins. Evangelist Dan wacho kacha ni entiere kod mora nyagira Mogi TV wacho ni walemuru matek kendo nikech piny Kenya dwaro lamo Nyasaye entie kodwa jo Kenya wacho kanyo ni entie county 001 erokamano ahinya. Neno bende kanyo ote kanyo moora chal ka gima ool.
e kinde mane tim no dhi nyime gi loch e tuke auchiel bang' lo tim mar Nondi's points pabich kod adek kuma boro e tuke mag Kenya Cup mano bagi alap Mangong Rescos. Lionel Agility no lo ne KCB points adek mokwongo kapok jatugo Ian Mumbwani lo ne Nondi's kendo kao points maromre dakika mar 14. Sikuta no lo try mare mokwongo ne jobengi ma KCB kapok omedo try mare mar ariyo tugo dakika 33. Bang' jotugo wuok e yueyo, tim mar KCB no dhi nyime gi duoko maber kama jatugo Sikuta no lo e try mare mar adek. Joloch mokalo Kabra Sugar, Menengai Oilers kaachiel gi tim mar ma KU Black Blood duto noyudo loch e tukegi. Nondi's, we knew they were going to bring it in the first half, and which they did. And we went during the breather, talked about what wasn't going well. We fixed it, and we have a score. And for the games that are coming up, we'll just take one game at a time. This weekend we focus on Oilers. After that we focus on Impala, then Cabras. Nano dira ma onge gonde lig maduong maradula pachuka ka club mar Gor Mahia no wuoka modhi nono gi club mar Tusker FC alap ma Kenyatta Stadium Machakos alap ma Gusii Stadium tugo Shabana FC Mathare United beneno wuoka modhi manono gi nono. Shabana no bedo gi thuolo mathoth mar loyo kendo wito thuolo mar idho nyaka thuolo mar 7 e chung mar timbe. Club mar Tusker FC odong e thuolo mar 2 points 2 tok Police FC no mako thuolo mokwongo ka Gor Mahia ntiere thuolo mar 3 points 4 tok Tusker. Wapo wawili pigaji ni nani? Musaga Dario! So! Michael Wanyika again! Walikuwa wamenyanyuka mashabiki wa Sabana, lakini Michael Wanyika akawaambia not. Darius Musaga aliachia kutoka mbali kabisa. Akir Junior pembeni. Weza kwa mpira mwisho. Almanusra. Donald Ange ameukusaje huo. Kumeletwa krosi. Lakini tazama Nyawira alipoleta krosi. Lile lango akatoka kwenye eneo lake akaukosa mpira. Donald Ange Club mar Liverpool holo club mar Wolves gonde ariyo kuma chiele tuke hadhula lig maduong' mar piny Ingresa.